Ogayi e duond buch siasa mar ODM Laktar Oburu Oginga oyango ka nyiro e duond buch siasa onogo ok bi muony kata nade kaka weche osebedo kawachore e pacho kaendi. Kanyo twak buore Nairobi kinde romo nendo mag rowere duond buch siasa nendo oyango ni ODM ongirore kendo ok nyal muonye e yo moro amora kaluwore kod kaka en achiel kuom duond buche siasa ma bende pek malich mokalo e pacho kaendi wach mosiri koda jotelo mamoko mago eko moting'o jolupne kama oting'o gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Shomad Sarif Nasir kanyakla kod nyawadgi ma Kisii Paul Simba Arati kaachiel kod jakom gavana Gladys Wanga kod Junet Mohamed duto moyango ni gidhi yiero jotelo duto e lemo nendo e lemo mopogore opogore ka okalo duond buch siasa mar ODM ma giyango ni pod pek malich mokalo e thur kaendi. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Lakini broad-based sio chama. Chama ni ODM. We are going to make sure that we retain the seats which we have now. And we are going to make sure that we add even double what we have. Hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM, MP ni OD, governor ni OD, senator ni OD, wabunge ni OD. Tutakuwa ODM juu mpaka chini. Kiti ya gavana, ya senator, ya MPs na MCAs zote Nairobi zitakuwa ODM. Na hatuogopi mtu, zoning or no zoning, hatuogopi kitu. Sisi tuko tayari kutoka kwa president. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Nitaendelea kusimama na chama cha ODM na kama ni mbaya